osewach ni chenro nitiere yien manyalo yudore ibiro pog jopiny nono. Koro kuonde mowach ni yien ipidhegi, tudri gi chief mari, tudri gi Kenya Forest Service Office mantie machiegni kodi mondo iyud ratiro maber kuma yien gi nyalo yudore. To kata chirni be yien yudore. Kata mane bath ndara nitiere kuma private tree nursery nitiere community tree nurseries kendo wan gi NGOs ma bende nigi nursery manyalo miyo wa yien. To kidwa ng'eyo kit yien midwaro, tudri gi afisa machiegni kodi, kata nitiere gi app marwa mar Jaza Miti. Jaza Miti app ni kidownloade obro nyisi kuma inyalo pidho yien. Iluongo ni site species matching. Obro nyisi yien monego ipidhe gi kama onego ipidhe. Kendo kinde go nitie jowa mathoth ma bende nitiere. Wang'eyo bende nitie gino mawacho ni pogruok e kind jogo manya bedo kata gi thuolo mano mar neno kata tiyo kod mbui kod lony manyasani. Jogi ok nyalo yudo app no gima chalo kamano kata mobile app kata kama gintie kata